ani koso gimondo ywak ahinya nikech ing'eni koro kama ochimo ni siasa osemana mako mach. No, adier mantie ni kama dayo dhog joma dwaro bedo jokombe jakom mar IBC kata joma dhi bedo commissioner mar IBC kama ochope sani josiasa onge tich mana gitimo kuro sani kama ne josiasa wuoye ncho sekalo. Inya paro dweche 3-4 abich madhi mana berio ka chama mar Kalonzo manotamo panel mar IBC mondo losi. Nikech nitie gimiluongo ni PPLC ni iluongo ni Political Parties Liaison Committee. En moting'o political parties te. Koro sheria manokalo manyien ma yiero committee madhi dayo dhogo mondo bedo commissioners kod jokombe margi ema nitie kama buche mag siasa kete jogi. Iluongo ni selection panel. Kanye ma mbaka majoge goye nendo goye. To kanye ma inya paro ka oyuare for almost a whole year. Ikachelu mko yora ni ngama dhi bedo committee ngama dhi bedo committee no ngama bedo ngama ok bedi. Ma kada wipe mokoro wacho ni wipe nene utimo yero marach kano se yanga luongo ni mulwa ikelo koki muli ma mbako no dhi court bedo court kinde mang'eny ahinya. Koro ok inyal ywak to ng'at gi be timo interview go dong yen koki muli ni committee ni koki muli no chung ni chama mane e committee mar madayo dhog ji ni ochung ne wipe. Koro sani committee madayo dhog ji no siasa no se gole kane ogisekelo committee members magi ma UDO kelo magi ODM kelo magi Wiper kelo magi okel jotelo ma kanisa nya paro kaka jatelo jakom mar committee no makanda ing'ene ng'ama kuom kanisa side ma kanisa jo kanisa bedo kolo jogi jo waislamu kelo jogi. Koro komo chope sani onge tich ma chama moro dhi timo eni committee ko interviews motimo gi to gikawo nyingadi ariyo mag jakom to gi oro ne ker. Kama jakom Raila Amolo Odinga dhi bede guruto e discuss mano koro onge. Ingariago kere omi nafas mar yiero ng'at achiel to oro no e bunge to wapuodho. Commissioners kande gidhi interview to gi yiero no jedi auchiel. Gibo kelo nying ka nying kelo gibo yo ker ji nyinga diedi adek koro gidhi miyo ker nyinga 18 ma commissioners ker yiero auchiel. Okay? Koro mana ko pono ker paro ni samoro onyalo gombo paro ma jo siasa lakini sheria chike mag pinyni onge kama ndike ni kendo bang interviews go kendo kero kendo luongo meeting moro mar bunge jo buche mag siasa mondo penj gi pach mano chiko ko yi mano ni chen kucho en kama jo kalo chande ni gisekelo nyinge ma joma dhi dayo dhogji mane kama rolo mar girume. Koro sani emra ni koska committee ma dayo dhogji ni osetero nyinge gidhi tero nyinge 12 ni ker ai ker walo achiel mar jakom ga uchiel ma commissioners to kilo no e bunge to da dhoggi upuodho wapuodho ka rach to itoko kaber to akalo